Apisas magdul makedo kod mibadhi EACC omonjo kendo go Pixen dala mar Governor ma Trans Nzoia George Natembeya. Wach mati arietha kod omenda jopiny maliye kod romo shillings bilion 1.4. Dulno timo nonro e mibadhi magiwacho ne osetimore kindi komenda mar 2022, 2023, 2024, 2025 kamoting'o tiyo marach gi apisi chiwo soya e kind ketho mamoko. Okil mare Ndegwa Njiru wacho ni gisani ogeng'ne paro bila mar okwach kich kapod okomigi thuolo mar twak kode ka gidadhoge. But unfortunately, we are not allowed by the EACC officers to access our client. When we ask them why we are not able to access the client, they are saying that the director in charge of investigation is yet to decide whether or not the client, he was arrested. He was arrested. They arrested him this morning. They never issued any summons to that effect. Kweth mag jotelo